mbaka to giywaga bang' yudo ote machal kama kata record tho mare. Kama ntiere nyadwa na wuoye mana gi moko kuom gi mondo awinjane ni to ang'o magiwacho, in ang'o ma diher wacho e wach tho mar Migosi Raila Odinga? Nyinga en Joseph Oluoch, awuok e mta mar Bangladesh. Wach tho mar baba no makowa gi obwogowa kabisa. Baba en ng'at moro maduong' moko ne obeni tho e kor tich, Nyasaye ne obeni kawe weekend. To wan kaka onagi ma Mombasa wakia kumwadhi dong'e nikech baba ne manyocha oriwowa Mombasa ka, kendo koro telo mwadhi dongo gi wakwayo mondo gibed gi wach achiel gima ne baba oketo ni wate wan jo Kenya, jo bara man Mombasa ka obed gimoro achiel. To mar baba ni obwogowa kabisa, lakini gimaber moloyo baba nyowewa e sirikal, Jaramogi Odinga nowewa opposition, wuode mar Raila nyowewa e sirikal. Sirikal mwadong'e ni sirikal mar Ruto ni kik oriemb jowa e sirikal, obed kodwa, obed omedriwa, obed gimoro achiel, lakini kaka onagi to pod wabro chung', ng'ata obiro ywago ywak ne temo dwaro. Erokamano. Ito wach ni en mane kata ote ni mane kotenore gi tho mar Migosi Raila Odinga? Tho mar Raila nyinga iluongo ni Samuel Ochieng' Osanyo. Tho mar Raila Odinga owewa gi buok mokalo nikech nywageno Raila Odinga dhi miwa direction 2027, to sani kaka owewa e sirikal, lakini okoketwa e position kaka youth nwadwaro. Wan kaka youth wang'en wadhi chandre, momiyo waywak sani neno ka Banglo kuyo, Jombo kuyo, Mombasa kuyo, waywago Raila Odinga gimotimre ok morwa. Erokamano. Sana nchak nyingi nito ote ni en mane? Nyingi anilo mane Victor Odongo anajua Kisumo, lakini gimawacho awacho gimoro achiel. As a Luo nation, now it is the right time for us to wake up. The father is gone, but this is the right time now for us to come together as a community. Wachak na nyingi Ramondi ang'o ma diher wacho kotenore gi tho mar Migosi Raila Odinga? Wan wadong' nono, Joluo wadong' nono. Erokamano ahinya. Chak gi nyingi tinyisa ni to ote ni en mane? Mara Lester Ochieng', awe kaunti mar Migori. Aywago anan litna kainya ka baba otho Jehova. Waker mondo chako gi kanye Mombasa kat. Wachandore kama. Wado chako gi kanye baba. Wawuoro tho monega baba. Erokamano. Baba wamoko. Wakwamo baba. Wachako gi kanye Mombasa ka baba. Yaye baba yaye. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana jodak mantiere alworano ma Bangladesh, mano mantiere e od bura ma Jomvu Mombasa, kagitemo mana oro otegi mag lit kod kuyo e chutho kotenore gi tho mar Migosi Raila Odinga, magikoni en tho momakogi kod dhok malich ahinya. Wantiere kaendi kendo wabiro medo luwo wachni kaka omedo tuche kaunti ma Mombasa. Ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Jopiny nitiere kod lit kaachiel kod kuyo, mana kaka ineno kanyo kwa Ramogi Ajwang'. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar rumbi mar lit kaachiel kod kuyo okwako gwenge mopogore opogore ma pacho kae bang' Raila Amolo Odinga ng'ielo rengo kiny ma kawuono e pinyno mar India kaluwore kod buok mar adundo kata cardiac arrest ema okelo tho mare. Wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit. Bende pod wamedo tudore kod jofwambo magwa mayudore kod gwenge duto ma pacho kae mar mondo mi wawinjane kaka jopiny biro bedo kaparo mosenindo Raila Amolo Odinga. Bende pod